moko kowuok e romo ma Manzoni kaunti ma Machakos. Riwruok mar jopuonj mag sekondar kod kuonde tiegruok madiere KUPPET seyo piny owacho kuom rem chulo jopuonj mane onono penj e giko higa mokalo. Jotelo mag KUPPET wacho ni duol ma ochung' ne chenro mag penj pacho ka NEC odino itgi ne wach jopuonj ma bandho chudo margi dweche mathoth tok kane gisenono penjno. Tend KUPPET bende medo sundo piny owacho mondo mi ochwal omenda ne chenro mag somo mag junior sekondar e sikunde ma pacho ka. It is almost a year since teachers who happen to be invigilators, supervisors in various examination centers, and since that time they have not been paid even a single coin by the NEC. And my question is, are the teachers being taken as servitudes, slaves, who provide labor without pay? Mabul mar riwruoge ma ok mag